Rawere ma pacho ka ojiw ni obed e opara manyime jiwo kwee kendo neno ni riwruok mar Kenya ok obedo gi ng'ikruok ma en kwayo mogol kod Bishobe ma jo Kopere mawuok e pinje Afrika ma ugwe. Bishobe go maromo e kaunti ma Nairobi onyiso rowere ni kik giyie mondo ti kodgi kod josiasa e nyayo tulo mag siasa thurka. As we gather in the spirit of synodality, with our hearts and minds especially focused on our young people, those who are feeling distraught, those who are disappointed and exhausted, we should not despair. To the young people among us today and people of Eastern Africa, let us cherish the peace that we enjoy in a world marked by division, poverty, conflict, and uncertainty. The Holy Father encourages renewed trust in Christ our hope and in the capacity of young people to be agents of transformation.